Ni nitiere kama kichope to sirikal ing'e ni ok odak e dala ng'ato. Sirikal en sirikal. To koro in iwuon ema koro nyaka ing'i ni a chandruok mane ma antiere go ka to anyalo konyora nadi kolure gi chandruok gi midhiero ma antiere go kani. Nikech kata kidhi jot e skul, ing'e ni nitie seche moko ma inyalo we skundno tidhi manyo kata mana watni moro mantie mabor. To e kinde ma kamagi, ok apar ni nitiere ng'ato manyalo riembo watne kobiro nikech pi odarogi kamoro. Mar ariyo, ing'e ni wasebedo jok ma bet ok ang'eyo to wachalo joma ochayo chwech Nyasaye gi kaka Nyasaye timo gik moko. Nikech awacho ni kata kama adakie, nitiere gima kisungu luongo ni downstream. Nitie jomoko manonyiewo plode go eko. To chutho chutho, pi koro nosebiro ma nitie joma pi odonjo e utegi. To ka ng'ato, ka kuom adier adieri kata ka ng'ato ne nyiewo lowo no, tinyalo neno ka en e ling' ling'. En kama oridore. To ok ine kapok ne koth ochwe higni kata mana 5 moko mokadho go, pok koth ochwe ma kamano. To ka koro oseneno ni mae e chandruok manitie, to pod waonge gi gimoro mar ni wakawo gimoro ka agent to wariwre, to waneno ni aa ka kae en oula, to nitie kamoro ma wanyalo bare oula ni madhi. To mondo ng'ato ochiw achiwa kata lowo, kata mana lowo mar mita 1, inwang'o ni en aena gima tek. So wanie kinde ma onge ng'at manyalo kawo chandruok ni mapek ahinya, mak mana ni in iwuon ema koro ineno ni aa, an koro chopo kama koro ma a en lak tho, to onego koro akaw chir, abed jachir. Ting'e ni mondo oganda awuog e mamoko lak kata tho. Mana kaka iwacho, Lois, pok okawo kata mana okang' ma